Ndalo machuok mokalo chien kancha poko owal ja kom ma kojolo mar ODM e kaunti ma Homa Bay bang' Governor Gladys Wanga nyicha ne chore lemo mamalo mobedo jakom mar party e Kenya mangima bende kaka joma mine wuok oko ka osiro dwaro makamano. To ne oliet moro dwa neno e kuom jotelo moyier e kaunti ma Homa Bay. Chike mag party oko wacho ni ka oyieri to kinyal gombo bedo jakom mar party. To ang'o gini makombe gini godo influence mane manitie masamoro giywayo ahinya jok masamoro osebede lemo mag telo. An anene ni mano to really en mo kaka kit ng'ato kien individually. Mokwongo wan nyocha nwadwaro actually ni mondo Gladys obede one of the deputy party leaders kaka joma mine. En mana ni koro nomiye chair be mano be pod lemo maduong' ok rachno. But nwadwa ni mondo wayude ng'ama miyo obede deputy party leader. To kata ok wayudo to chair mar party no be is not bad. But gima nyalo wacho ni oluwore gi individuals. In the sense ni nitie jomoko ma ka in gi lemo no tineno ka inyalo sudo inyatimo gachiel ariyo. Ato kaka ne Ruoth Yesu onyuola asudo maonge lemo. Kaero natimo gimoro tatimo makata onge lemo. Omiyo I notice nyaka ne pok namanyo kom kata di. Kata mana sub location ocha pok namanyo. Nyaka ne party. Be okamanyo be okabimanyo. Nikech ang'eyo ni adwa konyo kata loko gimoro. Gima I need en chunya gi commitment. To gi wuok oko. Mane gima I need. Okochuno ni nyaka bed gi title mora mora. But it doesn't mean ni joma dwarego timo marach. Wapogore. Chalo kaka dang' inyis ng'ato ni ng'anang'o miniero kitenge to ng'ani itiero crippling. En mano personal choice. Jomoko ero kitenge, moro ero crippling. An ero crippling, gin giero kitenge. But in leadership, an kanyo kama onge ga gi interest mar leadership mar party kama structure. Pok na bedo. But mar bunge to an go nikech ang'eyo ni nitie gik moko mondo I make a difference. Dwaro ni mondo abede telo no. Kech already ng'eny ne nyocha time kata onge gi telo. Influence mari mar komi mar bunge ni maduong' monyalo timo ma jopiny konento wacho ni mato kom ni milio timo gima chiko yiene mar timo. En ang'o ma jopiny nyalo ng'iyo ni mato koro otiyogo teku gi teko mar kome. Gima onyalo konyo en ni ing'e ni sani mana kaka iwinja wacho ni wachalo joma nie Kamwistei e doho ma ng'e kore malong'o ok wanyal wacho. Bodwaro ni mondo wabed gi jatelo machiwo leadership. Ma kaka iwinji wacho ni jatendwa ni oko nyalo dwaro seche moko ma weche tek. Makoro dwaro ni ichiu direction madhi left kata dhi right. But it also requires ni nyaka ibed ng'ama wuoyo gi jatendwa machiegni. Maka nitie matek. To emo nyalo nyisi ni Amilo kata odhiuru kama kata dhi kama. To kata kopo ni ok inya yude to nyaka ibed ng'ama nigi teko to gi thuon manyalo miyo ji direction makonyo jopiny kendo konyo joganda. So an gima nyalo nyisi ni mane gima nyalo mokwongo. Mar ariyo, achiel gima chielo manyalo timo en mana gik miwinj wacho nikech sani koro wachalo joma osiepe or joma nie kisera gi jokoch. Wanyalo kwayo sama wane kisera ni gi teko mar kombano mondo kele achiel ariyo mabiro konyo jopiny. Omiyo kanyo taboriyorago. Gik mabo biro manyalo konyo jopiny abo tiyo gi kombani mondo wang'e kaka wanyachoro manya konyo gandawa.